Bad migao mar doho osegoyo okenge mowinjore mag duoko piny kwan mar buche manobiwore e doho kaluwore gokang' mar tiyo gi teknolojia manyasani. Kaluwore gi jalup ogai mar doho Philomena Mwilu, e kind buche maingo 181 manochwal e nyim doho e kind dwe mar abiriyo gi Disemba higa mokalo, doho oseyalo motieko 99% mag buchego. Kanoloso Naivasha e sama niloro romo mar ndalo 5 manokelo kanyakla jong'ad buche kod mago mag doho mag kadhi bende. Mwilu bende noywago wach mar duoko chien bajet mar migao mar doho kowacho ni okang' ma kamano duoko chien kendo rocho okenge magisegoyo. Has proven that digitization offers immense benefits to the judiciary. However, it also presents challenges that require careful management. There are issues on data privacy and digital evidence integrity, and a lack of resource or just the mere will to train and build the capacity of judiciary personnel. Virtual hearings and the attendant fair trial concerns and significant challenges of digital evidence. We plan to undertake promotions for magistrates and cadis by June 2025. The reason we didn't do it last year, you all know we suffered budget cuts, and we hope that those who qualify will apply, and we are committed to ensuring that the deserving JOs get their promotions.